Moko kuom jokanyo sekta mar somo e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho obed kod larruok matut kod jokanyo duto e sekta mar somo, mano kotendu koda yor siro somo mar jopuonjre mag mbalariany mong'ere kaka University New Funding Model. Mendi e kinde mabende komachielo gidwaro mondo owe counties mondo chiw bursaries ne jopuonjre. Jafwambo marwa e kaunti no Joe Juma nigi ler mathoth. Sekta mar somo pacho ka osbedo kod midhieche mathoth to inya kawo tende kod chenrogo mag siro somo jopuonje mag mbalariany ma ong'ere kaka University New Funding Model, kaachiel kod kata mano omenda mar bursaries ma counties biro ka chiwo ne jopuonjre. Ywaruok ma koni kod kocha kawo tende kod chenro manyien ma siro somo jopuonje mag mbalariany medo kelo paro mopogore opogore ka kuom jokanyo e sekta mar somo. Mane sirkal okelo monego bed ni ipuonjogi godo, mokel kidienje mimiyogo ji pesa 1 nyaka 5. Awano ka ng'eny nyithindo ne nie kategori machien mogik. To machien go king'iyo gi nweng'o mag nyithindo man go kagi, ma nyiso ni nyithindo ok nyal somo. Jobuno ma nyatike to modege mani wuoyego mag nyatike e kinde mano chiwo omendano mar basari maromo $26 million ne jopuonjre maromo 300,000 ne owacho ni piny owacho koro onego bedi kod lalruok matut kod jidude sektor mar somo e wi chenro manyien ma siro somo jopuonjego mag mbalariany ma ong'ere kaka University New Funding Model. Sirkal ni kama tek to wadoge machon cha. To kok wanyalo doke machon cha to wabed piny mondo wawinjre kaka wanyalo loso categories ma nyithindo nyalo nwang'e pesa mondo migi som. Ka watamo nyithinde somo e weche mag pesa to wanego thurwa. Mae bire kinde bende koro moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori dwaro mondo bede counties koro mi thuolo ma chiwo bursaries ne jopuonjre ka giywago pek mar somo. Okang' ma sirkal mamalo dwa kawo mar tamo county miyo bursaries odhi bedo a drawback ne counties kendo odhi thiro weche mag somo e yore mang'eny. Ne wakwayo akwaya ni sirkal mamalo owe mi counties thuolo gichiwa bursaries kaka nyocha gichiwo mondo giendeleza wach mar somo mar nyithindo. Ombo ni sirkal mondo owe governors opogini kech nitiere nyithindo man gi pek kae wards kae family gi vetting mondo mi tim maber mondo mi timruok nade nyithindo somo ema gero gweng'. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni kaka kaunti ma Migori pod ok ging'eyo kaka gidhi konyo jopuonje maromo 600 maten kaunti ma Migori osbedo ka chulo negi omenda ma somo to ka jagabajete e pacho kae wacho ni counties ok onego chiw basari. Gi nyithindo madirom 600 mane wa sponsor skunde mopogore opogore. Koro kanyo chik ong'ado ni county government ok nyal chiwo bursaries ne nyithindogo. Anyalo mana wacho ni nyithindogo ni matek kabisa nikech ok wanyal miyogi sponsorship e tok chik. Koro nikech wageno ni nyalo yale ma wayud nikech nyithindo mano makie kendo nyithindo ma vulnerable. Moko jonyuol mano wuoyo bang' yudo basari ma ochiw kod CDF manyatike ne oywago pek mar somo ka giwacho ni piny owacho koro nego kaka ginyalo duoko piny nengo mar somo e pacho kae mondo ji duto oyud thuolo mar somo. Wadwaro en mana ni pesa migolo ne nyathi ka nyathi emoningo bed ni bedo improved, mede obed matin, obed malo matin molo kaka entiere. Kaka janyuol amor godo basari wayudo kendo ipoge maber kabisa. Gimadwa medo ne jonyuol ni pesa mwagolo kawuono ni wamiye nyithindo to koromo puonjo nyathi. Wakonyo wamedo negi mondo nyithindo gi osom. Koro janyuol moro amora ma oyudo kata moko oyudo wadwa ni wariwre kaka jonyatike ma waneni nyithindwa te onge moko somo nikech rem mar pesa. George Juma, Ramogi TV, Migori.